Oi murinyi kwa Ramogi une wang sai chenro mar duol manitire gi kidieny ariyo mokwongo ngiso gima dhi mbele pacho ka endi kasto bang'e wadhi go mbaka gi wendo wa mabro ngiso weyo yangu dakika matin. Nyinge Samson Omondi en jalup director mar KNCHR, mano Kenya National Commission of Human Rights, mano duol mochung' ne ratich oganda. Wabro go kode mbaka seche makoro piny Kenya Kwanza ochung' motegno ni ng'anyo be timore ka. To Azimio bende wacho ni ng'anyo nyaka timre nikech oganda oyienegi gin gi ratiro mar ng'anyo. Obro penjo ni ratich oganda kione kanye, ratich oganda, ratich obila kendo ratich sirikal bende to gi jogo ma ok nie ng'anyo. Mane mbaka mobro go kode. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating and protesting in their own ways, in their own local areas as much as they can. Our voices must be heard. Jodito mag Azimio la Umoja koro lando nigi kwano seche mar donje ng'anyo machakore kiny kendo onge dok chien. Migao mar arita olando ikruok margi mar geng'o kethruok mar mwandu kod ngima e ng'anyo ma Azimio chano. We not only call for national dialogue, but we also offer, as the Law Society, to give our experts. Riwruogo kinde LSK ochiwore mar konyo e thego ywaruok e kind Azimio gi sirikal ka jombetre mag pinje maoko bende jiwo yor twak. Eruru kamano kuom keto Ramogi TV ka endi jaloko maro kawuono en Belinda Adhiambo kendo dwero winjo pachi 2-3-6-0-0. Magi weche manyien mantiere sani ni riwruogo kinde ma pacho ka endi men LSK koro chiwore kaka jothek e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja motelo ne ng'anyo mar ndalo 3 mochan kod Azimio. Ma endi biro e kinde ma jopiny opogore paro ewi ng'anyo go eko. Piny owacho to goyo kore ni ng'anyo mar ketho mwandu kod lalo ngima oganda ok chak timre pacho ka endi. To kweth mar Azimio bendo nyono kar tiendgi ni chik oyiene gi jopiny bago ng'anyo. Simpros Okinda kolono wachno. E thuolo mar juma achiel mokalo, piny Kenya osebedo liare mar bawach e kind jotelo ewi ng'anyo mar ndalo 3 mochan kod kweth mar Azimio kochakore odiechieng' makiny. Piny owacho go kore ni onge ng'anyo mar ketho mwandu kod lalo ngima mibiro chaki yie timre e pacho ka. Kanisa, johala kod oganda mamoko to koro liero e kind telo ariyogi ma ok ging'eyo kama gichom. Riwruok mar okinde LSK koro chiwore mar tayo twak mar thego piny owacho kod kweth mar Azimio. Kane otelnegi kod jakom margi Eric Theuri, okindego wacho ni kata obedo ni pen chike ochiwo thuolo ne ng'anyo mamuol, kethruok mar mwandu kod tho mar oganda koro ketho ratirono. The agitation that has been there from the members of the public, that agitation must be respected. That agitation demonstrates that there is a feeling within the country that there are issues that need to be addressed. A call for national dialogue is the answer to all those challenges that we continue to face. And it is for that reason that we not only call for national dialogue, but we also offer, as the Law Society, to give our experts. Piny owacho to kata kamano umo yie piny ni ok gibi yie mondo ng'anyo chako timre pacho ka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. The issue of Raila blackmailing the people of Kenya must be sorted once and for all. And this blackmail, this is the last time he is attempting. It will not work. We will not allow him. Kweth mar Azimio bende onyono kar tiendgi ni pen chike ma pacho ka oyienegi mar ng'anyo. By Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do
next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. Jopiny ok dwar rusa kuom Ruto. Teko mar tamo ji ni Ruto wacho ogokore ni anatamra ni okubi wuok otamre gi teko mane. En tol makoro luoro johala moketo diere. Johala ni kod midhiero mar koso uso e kinde ng'anyo, kata obedo ni gin bende giywago nengo mar ngima masani oidhe pacho ka. Current political environment or climate is not very favorable to the investors because that tends to scare investors away because of insecurity issues, vandalism, and that slows down business growth. At the same time, I would also say that the cost of living, the cost of doing business in within our business environment is increasingly or prohibitively high, and this is not something that cannot be managed. It can be arrested. E kinde giduto moko kuom jotend kanise kod jotelo mamoko osebedo ka yalo winjruok kod kwe e kind jotelo ma pacho ka. An eye for an eye, we will all lose our sight. Mnakumbuka 2007 vile ilikuwa. Hata kama walikuwa wamejipeleka mahali mbaya, hao sio adui zetu. Ni watoto wetu ambao wamepotoshwa. Mbona tutume watoto wetu wengine waende wauane? Tutafanya juu chini pamoja na rais wetu ambaye akona hekima na tunazungumza. We are all suffering, but let's huddle together and we get a little warmer and find a solution. But let's not now fight over the blanket. Let's not tear the blanket. Let's not tear the country apart. Jatelo mar piny maen Daktari William Samoei Ruto kod former Prime Minister maen Migosi Raila Amolo Odinga mai thuolo makende ma onego giwuo kaka jotendwa. Gima koro dong' en mar neno ka ng'anyo makamago inyalo bagi maonge dhi ataro mar chik kendo maonge rocho ratiro mar jakenya mora mora ma ng'anyo kata ma ok ng'any. Simfros Okinda, Ramogi TV. Apis mbetre mag pinje manitiere e bwo riwruog pinje jowagunda maen EU kod mar piny Amerika e pacho ka endi onyiso jotelo mathurka mondo bag twak mar manyo yor tieko tungni moseneno kokalo e ng'anyo madhi nyime pacho ka endi. Kokalo e andika ma kanyakla tend betrego koni giikore mar siro twak mageto kelo kwe e piny Kenya ka endi. George Bati miwaler. Ka koro liet mar siasa ahinya kotenore kod ng'anyo mar sundo piny owacho mondo fuong' ne jopiny ngima magikone othung'o korgi koro mako mach e pacho ka. Pinje maoko kokalo kuom apisi mag mbetre mag pinje manie bwo riwruok mar pinje jowagunda ogolo dwondgi ka kwayo margi maduong' en mondo jotelo omany kaka inyalo tiek kamend siasa ma ochuo chieng' e kind sirikal kod kweth makethogi tesre. Kokalo e andika margi, jombetre mag pinje moting'o piny Amerika, Ingeresa e kind pinje mamoko manitie bwo riwruok mar pinje jowagunda EU okoni chunygi lit kaluwore kod thoe kod kethruok mag mwandu moseneno e kinde mag ng'anyo e pacho ka. Jombetrego bende luwo ni ging'eyo pek mar ngima ma jokenya kale gi kindeni kendo kwayo jotelo mondo miyo yie obed piny kendo gibag twak e yor kwe mondo gine ni onge ng'ata ng'ata mochako wito ngimane kendo. Tend mbetrego osingo ni giikore mar siro twak mabiro neno ni winjruok obedo kendo piny Kenya obedo kod kwe mongirore. Kata kamano, mbetre mar piny Russia e pacho ka chal mopogore paro kod jowetegi mamoko ka gipenjo kokalo e lai margi mar Twitter kendo alieko. Kama ok en donjruok gi chenro maiye mag piny Kenya, kare en ang'o? Magi timore kinde ma jatend duond bura mar Wiper kendo achiel kuom jodito mag Azimio Kalonzo Musyoka okoni giseyudo gwel kuwuok kuom jombetre mag pinje jowagunda e pacho ka mondo gibag twak. Kata kamano pod girito hie kinde ma twak biro chakore. Members of the diplomatic corps have asked for a meeting, and in fact I was given the responsibility to be the convener on our side. Of course, we can never say no to envoys who are accredited to our country when they want to meet up with the leadership. We will have to brief them accordingly. And we expect them also not to be partisan in any way. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa to kata kamano oseyo jombetrego kuom deko golo duondgi e wi midhiero ma nyaka sani osekelo tho mar oganda mang'anyo kokalo e lwet obila. At the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. E kindeni ma pod rwedhi ariyo ma pacho ka omako chung' mongirore ka piny owacho ogo nyon ni ng'anyo onge to Azimio to ramo ni ng'anyo nitie.
Jopiny koro keto wang'gi mar neno ka bende kwayo mar twak ma jombetrego koro golo biro nyago lemo mar kelo kanyakla jotelo mathurka kendo nyuolo kwe ne jopiny. George Bati, Ramogi TV. Kodhi mbele ni migawo mar arita e pacho ka endi olando ikruok mare mar rakore gi jong'anyo mabiro kelo tulo e yo mora mora odiochieng' makiny. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni sirikal dhi tiyo gi teko mare e rito mwandu gi ngima mar jokenya bende. Jafwambo marwa Chris Owino miwa ler. Seche machuok motelo ne ng'anyo mar ndalo adek mar riwruok mar Azimio madhi chakore chieng' tich adek jumani, piny owacho mar Kenya Kwanza oseketo chenro motegno mar rakore kod jong'anyo. E ote ma ochwal ne ute fwambo kod jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki, Kindiki oyango ni piny owacho nigi ler e wi ng'anyo mag Azimio. Kaka yo mar yango mbi margi, Kindiki oyango ni piny owacho dhi tiyo gi mwandu duto ma gin go e neno ni gik mane otimore e ng'anyo mar chieng' tich adek okonuore kendo. E mano minyalo wacho ni en siem mager ne riwruok mar Azimio, Kindiki osiemo joma chano muocho tulo kaachiel kod ketho mwandu mag jopiny ni gidhi romo kod makolwer. Piny owacho bende ojiwo jopiny mondo kiny odhi e tijegi mapile ka pile maonge luoro moro amora, ka osingo ni migawo mar obila dhi miyogi arita makende. Kaluwore gi ote mar Azimio mar bago romo e alak ma Jacaranda Grounds, Joseph Kang'ethe kod Kamukunji Grounds, migawo mar arita kwe chano mar rido weche mag arita kwe e gwengego duto. Tend obila chano dino yore duto madonjo Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds kod Joseph Kang'ethe mar neno ni onge romo moro amora madhi temore kuondego. E okenge mar neno ni onge ng'anyo kod romo mag siasa e gwenge mamoko ma pacho kae, jotend obila e counties duto ma pacho kae dhi telo ne arita kwe e gwenge mag-gi. Piny owacho bende chano tero obila mawuok e gwenge maonge kod ng'anyo nyaka e counties ma Azimio nie kod mbi mar siasa. E kaunti ma Kisumu, johala maok e chiro maduong' ma Ahero olando chenro mar loro chiro makamano kuom thuolo mar ndalo adekgo kaka yo mar geng'o kethruok mag mwandugi. Sama wan e kuyo, jomoko ok nyal bedo gi mor nikech wan e parachiel. Omiyo awacho gi dhulu maler ni wala dhi chung' e thuolo ma wan go gi lit. To gima medo wacho, wanyalo mana uso matin tin mondo jomng'anyo kako tende joma ng'anyo yud kaka nyalo chiemo. Awacho kasiro ni kiny get mar chironi chakre sa adek gede ikina lor kod kifungu te ma ng'amo ng'eyo ni kiny biro kohala ka. Kiny donj sa 12 to sa adek gede gi olor nikech ang'o? Jong'anyo anyako mbaka, nyako mbei, nyaka rabuor. To gibiro kwalo gigewa mane iye ka. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar Azimio koro lero ni piny owacho ni kod paro marach mar hinyo jong'anyo e tielo mar adek mar ng'anyo margi. Azimio kata kamano omako chung' motegno ni onge dok chien e chenro mar ng'anyo magisechano. Jodito mag riwruogno osingo chwalo ng'anyo magi tung' Kenya duto. Jafwambo marwa Eric Owenga miwa ler. Bang' bedo e yweyo kuom juma achiel ka giywago oganda mane olalo ngimagi e ng'anyo ma juma mokalo tich adek, Azimio koro osingo chopo e ndara kendo dhi nyime gi ng'anyo ma onge diemo wang'. Jotelogo ne obalo kod dwaro mar sirikal ma bende okumo ng'anyo margino kendo koro gikwayo oganda mondo kiny tich adek owuok mar ng'anyo ka gikwedo pek mar ngima e bwo chenro magitiso kaka Sifuria Movement. We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating and protesting in their own ways, in their own local areas, as much as they can. Our voices must be heard. In Nairobi, we will have 3 convergence points: Joseph Kang'ethe Grounds, Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds. Further, at midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and burn sufurias, pots and pans to signify lack of food. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. Protests beginning tomorrow, they will run through Thursday, all the way to Friday. Azimio kata kamano ywak ni gin kod maling'ling ni piny owacho chano tiyo marach gi obila ahinya to e ng'anyo ma giwacho ni biro bedo mamuol. We have proper, accurate and detailed information about OSU.
We know its members wear civilian clothes. They are heavily armed with lethal weapons. They are better facilitated in terms of logistics and transportation. This is a group that last week killed people in Kamukunji, Mlolongo, and Jogoo roads. We appeal to them to resist being used to provide cover to tribal militia that kills people in the name of policing. We remind Ruto and the entire police service that responsibility for protection of Kenya is not a shared duty. Under our constitution, the duty bearer is the state and the law enforcement agencies. Jotelo bende noseyo mokalo okang' mar mayo jotend Azimio jorit magi kama oting'o Raila Odinga, Kalonzo Musyoka e kind mamoko. Honorable Raila Odinga and Honorable Stephen Musyoka are entitled to round-the-clock protection by the state, not as a favor, but by provisions of our laws. We do not understand what intelligence perceptions informed the withdrawal of the security of the second Prime Minister of our Republic and the 10th Vice President of our Republic. Even with the intimidation of withdrawal of security, Azimio confirms that the protests planned for Wednesday, tomorrow, Thursday, and Friday this week are on as earlier announced. E ng'anyo ma Azimio chano bago kiny tich adek nyaka tich abich, jotelo manie bwo riwruogno dhi chopo e gwenge ma giwuokie mondo gitel ne jopiny e ng'anyo. Jotelogo osingo bedo akicha kendo kawo neno ma gibiro donjonigo obila mabiro rocho ratiro mag jong'anyo. We reiterate that we have instructed our lawyers to prepare and institute legal proceedings against police officers who have gone against their constitutional duty of protecting life and property of Kenyans during protests. In this regard, we are appealing to all Kenyans of goodwill who have photographic or video evidence of police brutalizing citizens to share the same with us to aid the case that our legal team is working on. Kweth mar Azimio wacho no ok gibi buok kata kodoko ni piny owacho temo ridonegi mondo kik giwuok oko kar rombgi kaachiel kod johera magi mar bago ng'anyo odiechieng' ma kiny. Romo margi biro dhi nyime e timo Kenya duto mana kane gichano. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom familia manowito jogi tich adek mar juma mokalo e ng'anyo manobagi mar kwedo pek mar ngima pacho kaendi koro kwayo mondo sirikal omigi ratiro bang' nek mar anyuolagi. Ringre go to notimnegi bero e osiptal mar Jaramogi, Kisumu. Ripodni ne olosi gi jafwambo marwa Steve Biko to keti e Duol gi Ray Polo. E kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral e boma ma Kisumu. Moko kuom familia manowito jogi e ng'anyo ma juma mokalo ochopo mar neno ringre joheragi motelo ne bero. Mako Kelo, ma en jadak manyawita, wacho ni midhiero nogore ne rude kanowito wuode Fanuel Ochieng manyocha timo penj mar klas 12. Ka kumachielo to mwandu ne makwan gi lach bende nowang' e kar ohala ma Jua Kali e boma ma Kisumu odiochieng' onogo. Kane wachopo tayudo ni karwa ema mach omako wang'. Bang' mano kane pok okawo dakika mang'eny kichopo ne Jua Kali, ne nyamin ogochona konyisa ni wuoda ma Fanuel Ochieng Okelo nodhi dalane kanyo gokinyi. Kana asenyiewo gik mananyiewo gi banyiewo credit, aparo ni mondo mi agoch ni wuoda maduong' miluongo ni Douglas Omondi Okelo. Kana agochone to ng'isa gimonyisa manobwoga. Ong'isa ni wuodi is shot dead. Fanuel is shot dead en Nachingel. Wach maseko itno notamo familia kod osiepe rwako mayot. Min gi nokoyie, min gi be nokoyie gi wachno. Min gi nogo nduru. To majirani bende ne wuok. Mane gibedo gi wuoro, gi paro, to ang'o motimo nyathini. Janyuol emong'eyo lit mar nyuol. Mirima nomaka ahinya. Ma ng'iso jok mane wan go ni an ka ng'ama onge gi roho to dong' to an to kora dhi mondo mi achup makata ka ane minega to abe koro dhi onega gi wuodano. Na ayudo joma noyie mane owuogo one by one
ni wachopo hospital. Kane wachopo hospital tayudo ka wuoda no opiele e kitanda e casualty ko umre piny ka en gi gunshot mowuok e kore ka ogo kore ka to wuok gi e toke kocha. Kwayo magichwalo ne sirikal chalo kamae. Koro akwayo sirikal ma Kenya ni mondo mi wach mar maandamano ni mondo mi gichunge mondo mi kuyo bedie, nikech nyithiwa tho malit to tho mar nyithindwa wuok kuom polis mawa ma Kenya ka. Koro an gima dawachi akwayo sirikal mondo mi ayud ratiro mar wuodani. Koro kuma baba gi be nigi garage nodhi owang', koro wan gi double tragedy. There is nothing we can say much. Gima wadwaro en mana justice. Ka koro odong' mana seche manok kende to oganda dok e ng'anyo mochan ni dhi kawo ndalo adek, ote anyuola moseneno midhiero e ng'anyogo ne kweth ariyo mayuare en mane? Tafadhali beduru piny mondo uwuo. No sama jopiny gore malo kuro, wan jopiny wan mwahinyre. Wakwayo unu bed piny uwuo mondo kuo bedie Kenya. Mano report mar biko mokete Duol gi Ray Polo. Kwa dhi mbele ni rowere mag duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay okwayo johera mag Azimio e kaunti no makiny ne yuore ng'anyo mar ndalo adek mar riwruog siasa mar Azimio luongo mondo tim ng'anyo no e yor kwe ma ok giketho mwandu mag jopiny e kinde mag ng'anyo. Bende gikwayo obila mondo kik tii kod teko mathoth e rakruok gi jong'anyo. Wang'anyo nikech maisha ni malo makata kaka wakonyre onge. Andadwa ni mondo akwa jok makiny ne wuog ka ng'anyo ni kwa interfere gi jok matimo biashara. Kopo ni nitiere ng'amo yawo kare mar ohala, ikwa interfere godo, wan watim peaceful demonstration. Kwa wuotho go boke ndara to kikwa interfere gi biashara mar ng'ato. Government masani matiyo ni nitie singo mane gimiyo jopiny, to singo gi pok ochopo kare. Bech fuel ni malo, chiemo beche ni malo. Kaka ji nyalo dak piny tek. Omiyo wan kaka oganda, according to constitution marwa, kiny wabede ndara kendo ne wachiw peaceful demonstration. To wakwayo sirikal ma en police gini un bende walosonu, ok watime ne wan wegi. En ng'anyo makelo oganda Kenya kanyakla. Wang'anyo nikech wan gi 47 counties to kendo nyaka koro wawuog oko. Ok wang'anyo nikech wayiengore jasiasa moro kata nikech wan supporters mag Raila Amolo Odinga, to wang'anyo nikech ngima osebedo kodwa matek. Nikech mae language ma sirikal masani nyalo winjo. Akwayo ni ng'anyo ma wadhi ng'anyo go ni obed ng'anyo maonge gima ng'ato ting'e silaha moro amora. Wagomba ni wang'anyo ka ng'ato ting'o mana sufuria ma demonstrate kata nyiso symbolize ni kech nitie, gimitede sufuria no onge. Amiyo warning ni kaw batia gas lenguru kama ulengewe uru batia gas e chiro kama jawa nitie time ohala. Kwa weche mag ng'anyo ni riwruok mar jopuonj mar Kupet dwaro ni duol mandiko jopuonj TSC kod duol mochung'ne osach jotij piny owacho SRC omed gi atamalo 10 mar osara. Jagoro mar Kupet Akelo Misori wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne jopuonj meto makamano e winjruok mane gidonje dwe mar 5 higa mawantiere ni. Riwruog jopuonj no home ni ok ging'eyo gimomiyo singo no oseleo nyaka kawuono. Group miluongo ni National Governing Council mar Kupet noromo gi President State House in May. Kane giromo, the President noyie ni mondo obiro medo jopuonj pesa. To osekawo ndalo mathoth ka jo Teacher Service Commission, Salaries and Remuneration Commission pok oluongowa mondo nyiswa ni pesa ni tidhi poge nang'o. Ma nenore ni gin gima ne President owacho ok gidwa tiyogo. To ka kamano to giyuare. Yuarruok ma giyuare no nyiso ni wan ngima matek ma waneno ni gin morgo. Koro wawacho kawuono ni Teacher Service Commission nyaka luongwa bura mondo wane kaka waketo kokwa e CBA mochiwo salary kata obed ni en manat matin kata atamalo 8 kata 9 kata 10.
mondo koko bwa kaw bang'e nikech wan edwar gimomiwa okodwa ni mondo wawe thengi Nyikwa Ramogi wadhi yweyo moro machuok e chenro moro duol ni kwaduogo to pod wan gi weche manyien mobro kelo iri kaendi kaso donje kidieny mar ariyo mwadhi goye mbaka gi jatelo miluongo ni Samson Omondi, en jalup director KNCHR, mondo winjane ni ratiro mar oganda ni kanye ndalo mar ng'anyo. Tayo 3:6 ne kuoro otiu kaendi kiny ng'anyo pek meli arito mana saa an Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago. Ramogi TV mora kabisa, erokamano ahinya Sara. Ramogi an jamta wuod Awasi border, watching live from Awasi border, erokamano ahinya jo Awasi mosenwa jo Awasi kanyo endo. Ramogi TV ng'anyo ni e chik, obila kinyo wewa wang'any mamuol, ng'ama ngima tero maber to kik ng'any. Anan Fred Osuru kantiere Dandora phase 2. Erokamano ahinya. Medu mana oro ote 2:6 kaka wanyalo yudo gi mondo weng'e pachu wach mar ng'anyo to koro dhi rumo nang'o. Be nitiere joma onego bed ni go mbaka, ji onego bed piny mondo go mbaka, mane mbaka mobro go bang'e gi ng'ama rito ratiro mar oganda men Samson Omondi. Kik dhi mabor ahinya. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Erokamano nyikwa Ramogi kuom keto Ramogi TV kaendi. Wadhi ane mbele gi weche wa manyien ni jopuonjre maromo 320 mariek to wuok e familia ma ochando oyudo thuolo mar somo ka isirogi kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayako oseidho kendo chenro mar siro somb jopuonjre. Tend Migori otiyo kod maromo siling milion 11. Gavana Ayako oyango ni chike oseketi mar neno ni chenro no ok bed kod ng'ikruok. Chenro maket kod mano yande ochaki gi gavana machon Okoth Obado, to kata kamano ne obedo gi ng'ikruok bang' wuok mare. Kubwa kabisa hatuwezi kuinunua. Kwa hivyo serikali ya Migori kwa heshima na kwa upendo yenu imesema hata kama hatuko na pesa inatutosha kusomesha watoto wote, whatever we have, we are going to use it to ensure that we do not pay for stupidity. Our children must go to school, whether it is expensive or not expensive, because if they do not go to school, I can assure you life will not be livable in Kenya.
nitie moko manoluonge national schools, skunde mamalo, to ok ne ginyadhi e skunde mamalo nikech gikoso fees. Koro ne gidhi e day school mapiny. Nyithindo makamagi ne gavana okawo, kochako gi mago manokoso fees odong' pacho ma ok odhi skul. Kwa dhi mbele ni anyuola moro e gweng' ma Nyabeda e kar chung' od bura ma Ugunja obago nyasi mar rwako pacho watgi moro mane olal higni 30 mokalo. Wachore ni John Otieno ma sani koro en higni 76 ne olal e boma ma Nairobi ka endi higni 30 mokalo kane odhi manyo thieth. Anyuola lero ni Otieno ne odhi ka jalemo ka oja higni 46 to bang'e no ok ne giyudo ndache. Anyuola Otieno noyudo ote e yor simu juma mokalo ni ne onene alwora ma Kariobangi Nairobi ka endi. Anyuola go koro nobago lamo ka gikone giyudo jahera margi. Agoyo ni Yesu namo ani chwako konga weyo nyingi Yesu namo ala ero kamano agoyo ni Yesu namo ala ni ero kamano tagoyo kanyamin gi nokawe ni dhi chiedhe Nairobi. Nowuok oko wuo, nowuok omima maonge gima nowacho kata gima no omiyo noyudo ko tuono nomake e wi duong' ka wasechako dak kode manyuolo kode nyithindo go duto. Nowuok kako weya gi nyathi matin kapok ochako nasari. Mor kende mor kod wach ma donji dala wich mang'eny na onge go. Mor kende ma donji dala aman kodo maduong' kabisa kaachiel gi joga duto te gi migwa duto na onge gweche mang'eny manyalo wacho ni Ramogi en mamor kende man koda kik Nyasaye okonya bachopi dala. Wan gi mor en mor nyon kama jo dala ni nyopong' gi mor Otieno higni 30 mano lal oduogo mane mor mane wan koda. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Wadonjane weche mag tuke ni joloch higa mokalo tuke adhula kind yawuoyi tuke mag sikunde sekondari gwenge mag Nairobi ka endi maen Nairobi Highway High School ne olo e final mane obagi e skund sekondari ma Moi Girls. E kidieny mar nyiri Dagoretti Mixed nokawo kombe mane giloyo higa mokalo. James Opondo nigi ler mar wachni. Tim sekund sekondar ma Dagoretti obedo joloch e tuke mag adhula kidieny mar yowuoyi bang' loyo joloch higa mokalo Highway High School gol 1-0 e finals mane obedo maliet. Dagoretti noyudo gol margi kokalo kuom jatugo Daur Kang e dakika mar 33 ka loch margi miyogi otiko mar yuoro e tuke mag nationals. You know, we were prepared for them. We knew it will be tough, but we thank God. Yeah, I have been there. I know what it means. So we are going to work hard again
And as we go to national, we'll prepare well. What I can say is that in football, sometimes maybe it's luck, sometimes it's better preparation from the opponent, or I don't know even where to place it, because I have a good team. We've scored a lot of goals this time. I just believe that maybe it wasn't our day today. E kidieny mar nyithindo manyiri, tim mar Dagoretti Mixed noloyo tim mar Olympics gonde 2-0. Jatugo Fila Kayesi noloyo gonde duto 2 e dakika mar 12 gi 35 ka loch margi chwalogi nyaka tielo mar finals mibro baki e county ma Kakamega. Ikruok maradwa na dhi piago nyithindo mambele go mondo walo goals, ke shida wa en low goals. Okwalo goals regularly, walo goals achiel 2. Koro adhi ikre mondo wane ka kwanyalo low goals mang'eny, yani ka kwanyalo low goals mang'eny au ka kwanyalo low goals piyo daka mokwongo. E tuke mamoko mabende nobagi e sikund sekondar ma Moi Girls Nairobi, tim sekondar ma Soweto noloyo e tuke mag volleyball kidieny mar nyithindo manyiri, ka tim mar Rithumuto noloyo Hospital Hill sets 3-1 kendo bedo joloch e tuke mag volleyball. Joloch e kidienje mopogore e tuke mag sikunde sekondar tam mar 2 mawuok e region ma Nairobi koro bro timo ikruok e tuke mag sikunde sekondar mag nationals mibro bagi county ma Kakamega e kind tarik 6 kod tarik 12 dwe mar 8. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nyikwere mugi wadhi yue moro machuok waduogo to wadhi donje kidienyo mar 2 mar Duol. Belinda Dhiambo koro ok bibet, awinjo no dhi e yueyo moro matin, lakini pod obro duogo bang'e kendo sa 3 pod wan mana kode kaendi 2-3-6-0 mae kaka wacho Ramogi TV kotolo koa Nakuru. Gima wuoro en ni be polise gi gin jo Kenya ka adier. Ramogi TV and Martin Ochieng Lago kawuok Rwea Kisumu East Koda kete mana Ramogi TV kan gi mama na Nyalago. Erokamano ahinya Martin kuom kete kaendi. Ramogi TV and Zadok wuod Yotoi kaka anapani kata mana polise gi magowa kaka seche mwang'anyo ni gipar diriyo nikech wan nyithindgi kendo gimbe gin nyithiwa. Erokamano ahinya meduru mana keto riu 2-3-6-0 kwaduogo kidieny mar 2 to wadhi go mbaka gi jaduong' Samson Omondi, men jalup director Ken CHR mano ke National Commission on Human Rights mano duol mochung'e ratich oganda. Obrogo kode mbaka ni to koro kione kanye ratiro mar jong'anyo, ratiro mar josiasa, ratiro mar sirikal kione kanye. Mane mbaka mwadhi goyo bang' daka moko machuok kik udhi mabor ahinya. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kiki baji goi bang masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi makidieny marwa mar ariyo mar chenro marwa mar duol mwadhi goye mbaka gi jaduong' Samson Omondi men jalup director Ken CHR mano duol mochung' ne ratich oganda. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor kuom chwala kuom kela e chenro ma kawuono. Erokamano. Samson, king'iyo gima dhi mbele sani, in kaka ng'ama ochung' ne ratiro mar oganda, ng'ama inyalo seyo kapok wadonje kidieny mopogore nikech wadhi chako gi jong'anyo, sirikal, polis, to sani neno ni ng'ama dhi ataro mar chik. Trevor, erokamano kuom gwela mondo wago mbaka odhiambo ma kawuono kod nyikwa Ramogi. Aparo ni ng'ama wanyalo seyo sani, aparo ni en sirikal. Nikech sirikal e baba kendo mama. To baba kendo mama tije en rango ni nyithinde gitimo nade e ot kata gitimo nade e kindgi madak. Nikech baba gi mama ema keto chike. To chike gidwan baba gi mama ka oseketo to mama gi baba emonego bed ni kuongo rito chike. Masama nyithindo koso to mama penjo nyithindo to mato ukoso nango. To ma onego bed ni timo kama. So kapok watero kapok wawacho ni nyithindo otimo marach, kapok wacho ni jatich modak e ot otimo marach, ng'ama wakuongo wadil kodo en ang'o momiyo baba ok tim kaka nene onego bed ni baba timo. Nikech sirikal gi human rights discourse waluongo sirikal ni duty bearer. So duty bearer en kod gima en kod wawacho ni responsibility mare ni malo. Koro onge seche moko ma wanyalo wacho ni responsibility mar sirikal bedo piny kata sirikal rangore nenre kaka ketre state mar demonstrators, kata state mar organizers, kata state mag jopiny. So ng'ama waketo waneno ni okotimo maber at the onset en sirikal. To kata obedo ni ting' mar sirikal ni malo moloyo modong' te, sirikal bende wacho ni jong'anyo gi ng'eny gi samoro ketho gige ji, mwandu ji kethore. Mochuno ni nyaka koro gidonje wachno. Dong koro iwacho ga ni ise ogwang' tise gweno bende. Dong tire kaka jong'anyo bende dhi marach, joma timo timbe maundu seche ma ji ng'anyo. Koso gito ratich gi no koso yiene gi ni gida ng'anyo to ging'anya ng'anya kaka gidwaro. Trevor, aparo ni gima duong' mokwongo en nu adwaro ni warang ni wach ma ng'anyo ni wagolo kanye. To wach ma ng'anyo wagolo e katiba ma Kenya. Kidhi article 37 wacho ni jo Kenya omi ratiro mar ng'anyo, wuotho, tero petition, to sama gitimo kama onego bednu ok giting'o gik manyalo hinyo ng'ato
kendo gitime e yo mar kwe. To sama gitime e yo mar kwe, nitie gik ma onego bed ni gitimo. Mokwongo en kapok udhi ng'anyo to nitie notification ma idwaro ni undiko to ukawo notification ni utero i police station machiegni kodu. Now gimomiyo notification ni indiko en ka usetere police station to notification ni bo wacho no mokwongo nitie gik ma notification onego bed ni ting'o. Notification onego bed ni ting'o mokwongo chieng' ma udwa ng'anyo, tarik. Namba 2 sama udwa seche ma udwa ng'anyo. Namba 3 routes ma ubo luwo. Namba 4 sama ubo tieke. So adwa nwa kaw kaka Nairobi ka. Ka udwa ng'anyo CBD to ukaw notification to undiko to uteri Central Police Station. To ngamone go beni receive notification no en jatelo mar police station. Jatelo mar police station en ngamiluongo officer commanding police station OCS. So OCS kusetelo notification to nego beni o receive notification. Now chik wacho notification onego iter between ndalo adek gi ndalo 14 ka udwa timo notification. So ka usetere to OCS kose receive to OCS bo wacho notification I receive to omi go ahead. Kato nyalo tamre. But chik wacho ni ka otamre mokwongo onego bed ni okete in writing indiko ni atamra notification nikech ma guma onego bed ni chiwo gima kisungu luongo ni valid reasons. Now gimomi itero notification en kisetero notification timiyo police thuolo mar yikruok. Imiyo gi thuolo mar yikruok mondo girang kaka giborito giranga nu chieng' ma utimo demonstration no kikubed kod joma hooligans manyalo infiltrate bakel koko. Onego bed ni girango kaka girito mwandu ma jopiny. Then onego bed ni girango kendo kik ji hinyre seche ma utimo ng'anyo. Now gimomiyo police timo gigi en kech police ema rito jopiny. So police rito both demonstrators, gi joma timo demonstration, gi joma ok tim, gi joma dhi bear business. Now onego bed ni ka usechiwo notification no to police chiwo plan ni chieng' ma kama mae plan ma ibro tim mondo make sure nu kik wabed kod koko kata kik ji hinyre. But sama utero magi onego bed ni police kod organizers mag demonstration tiyo miluongo ni marshals. Then marshals gi monego bed ni konyo police u control traffic, control kuonde ma ji luwo, u control gik matimre. Kantie joma uneno ma maybe obiro kelo koko, obiro ketho mwandu, o identify gwacha ni ng'ani en ng'ama rach ma keuru mondo udil kode kaka chik dwaro. Aparo ni gima duong' ma onego wang'i ka waloso e wach ketho mwandu en ketho mwandu en an offense. To chik wachon sama utimo ng'anyo onego bed ni utimo ng'anyo kod kwe kendo ok uting'o gima hinyo ji. Ma onego bed ni kantie joma oketho mwandu seche mitimo ng'anyo. Police onego bed ni timo gima chik dwaro. Na chik dwaro nang'o? Chik dwaro ni ng'amo ketho gima itimo nade? Imako. Kose make titere mbele. Titimo uchunguzi. To kose timo uchunguzi titime nadi? Itere i court. To bedo charged. Onge kama chik wacho Trevor ni joma ng'anyo ka oketho mwandu to police ohinygi kata police oneggi. Aparo ni onge chik ma wacho kamano. Koro okwanyal bedo ni wawacho ni joma ng'anyo ma oketho mwandu police ni kod ratiro mar mokwongo hinyogi kata mar negogi. Aparo ni katiba wa okoyie hinyo ng'ato, katiba wa bende okoyie ni ketho mwandu, katiba wa okoyie ni nego ji. Gima katiba wa wacho en ratiro mag dhano. Sirkal ma en state will bokawo migawo mopogore opogore mondo ong'e ni ratiro gi orit. Achiel kuom ng'eyo ni make sure ni ratiro go orit en nu police
onego bene ndalo ma seche ma jing'anyo gitiyo tijgi ndalo ma seche ma jing'anyo gitiyo tijgi ma en maintenance ma law and order. To mane kama weche kethore, mane kuku mar wach nikech seche ma koro jo siasa luongo ng'anyo kuonde te e piny Kenya, to polis bende wacho ni gimbe poge neno oboke mora mora makwayo gi mondo mi gine ng'anyo kamano. Koro ing'eni kia ni ng'ama wacho adieri to ng'ama ok wacho adieri, to be onego luong ng'anyo e piny Kenya te kamano, koso ng'anyo ka ber to onego beni luongo kuonde achiel kachiel, kidieny achiel kachiel. Iwacho ni kawuono en Nairobi, chieng' ma kama en Kisumu. Luong miluonge kuonde teno, do mane makelo rochruok mar arita kwe? Koso ji to nigi ratiro mar luongo ng'anyo kamano. Trevor, aparo ni jin kod ratiro mar luongo ng'anyo kamoro amora, chieng' mora mora, samora mora. But gima muhimu en mokwongo nyaka giti hand in hand, nyaka giti achiel kod police. Nikech police omiteko mar mako ji kata mako ji, mar kelo kwe, mar timo gik moko ailago. So nego beni sama giluongo ng'anyo to gitiyo ka gimakre kod police. Apan mano mokwongo. But mar ariyo, wan kaka Kenya National Commission on Human Rights wasebedo kod cases ma organizers mag ng'anyo, joma dwaro ng'anyo tero notification police, to police tamre receive. Okay? Police tamre kao. Gitamre kao, it means sama gisetamre kao no, to nyiso ni gima udwa timono en ni tok chik. Lakini hapa ni gima bende duong' ma onego wang'e, ni gima itero no police oken dhi kwayo police ni kawa yienwa mondo wadhi ng'any. Oken kwayo, en nyiso. Koro nego wang'e nitie pogruok. Nikech ng'anyo en gima katiba oyienwa mondo watim. Ma onge ng'ama nigi ratiro mar wacho nokubi ng'anyo unless ni ichiwo very valid reasons. Now valid reasons ma seche moko ichiwo en chieng' ma udwa manyo no wadich. Nitie jomoko ma bende ng'anyo, kata route ma udwa tigo no nitie joma dhi route no. Chieng' ma udwa dhi ng'anyo no, wan polise ma wan kod tin koro ok ginyal gimiu security to nitie tich monego bed gitiyo. Lakini gigo duto onego bed ni timo nadi? Iketa e andiko. Maka ma en for purposes of accountability. Nikech gina chiel ma bende katiba wa oketo, one of the principle of accountability. Koro principle onego bed ni gi apply kuom police to gi apply kuom jopiny kata kuom jong'anyo. Koro gima muhimu en okwanyal determine no chieng' makama ema wadwa ni mondo ji odhi ong'any, to chieng' makama to ji kik ng'any. Kata wadwa ni ji ng'anyo Nairobi, to jomoko chieng' ma ji ng'anyo Nairobi to jok ng'any Mombasa, to jok ng'any Migori, to jok ng'any Siaya. Gigi inyalo tim simultaneously. But gima muhimu en police, organizers, demonstrators, nyaka tikana achiel. Nikech a rights, kisungu wacho no, a rights, it cannot be delayed. Nyaka time. Okay. Yes. To ratiro mar police to ni kanye, nikech waseneno ka polise bende hinyore ng'anyo achiel ni. Koro gin gilinga linga mondo gihinyre. Ratiro mar police to ni kanye gun kaka jomochung' ne ratiro mar oganda. Aparo Trevor nu achako wacho ni states and duty bearer. To state kumbe to duty bearer, state tiyo kod migawo mopogre. So achiel kuom gi en police. To sama police tiyo tijgi, police onego bed sama gitiyo tijgi to gibedo imiyo gi yo maber ma ginyalo tiyogo. So onego bed sama employer gimiyo yore gi maber nyalo tiyogo, onego bed sama gihinyre to ichiedho gi. Police wang'eyo kod medical insurance ma cover sama gihinyre. Police onego bed sama gidhiyo riot to gin kod anti-riot gear ma protect gi
makata ka nyalo bedo ni gimo chopo kuom gi to ken gima nyalo hinyo gi but sama ginyire to immediately onego bed ni timo nade ikawo gi ikonyo gi mabe wang'eni ok gin go moromo nikech mano bende wang'eni ok gin go moromo ni nitiere kaka giol kendo gige gi mag ywaro gi jong'anyo be ok oromo. Yes, nyiso ni ratich gi kare koro nitie kaka sirikal ok orito. No, aparo ni Trevor enu ratich gi nyalo bedo nitie kaka sirikal ok orito kaka nyalore. But again, human rights fraternity nitie gima waluongo ni progressive realization. Itimo kaka nyalore kod uwezo ni. But onego bed ni sirikal temo mondo meet the very bare minimum. Wang'eyo na sim. Jesi mae single fario, adek, apar, 100, 300, 400. So onego bed at least the very bare basic. Momiyo very bare basic mami kaka inyalo tiyo nyaka bedi. So mano again watero i doorstep ma sirikal ni police nyaka government nyaka rang ni sama police dhi tiyo tijgi, sama gidhi quell riot, sama gidhi maintain law and order, sama gimako ji, sama giwuotho ka gitimo gigi, very bare basics nyaka bed provided. And emomiyo sama police or the control ng'anyo wang'eyo ni police ok onego bed tiyo kod live bullets. Police onego bed tiyo kod tear gas, police onego bed tiyo kod rubber bullets. Wang'eyo this praise ma police eniko, but inyalo yudo ni in some cases rubber bullets tok neg ng'ato, rubber bullet ok neg ng'ato, to waseneno ka ji otho e ng'anyo, but waseneno ka ji otho e ng'anyo. So nyiso ni seche ma police or the control ng'anyo nyaka bed nitie gik moko ma gitiyo go. Mokwongo wan chiko koyiengi. Chiko koyiengi mondo gikaw ngima. Chiko koyiengi mondo gihinji. Chiko koyiengi mondo gitim gik ma gitimogo. But inyalo yudo ni kichopo state moro ma gionge kod necessary tools. Iyudo ka in police ma odhi rito ng'anyo to ibedo ji 300 omonji kama intie. So iwacho kanigo either ane makwongo kata gine magikwongo. So inyalo yudo ka seche moko nitie such cases. But hapa ni gima bende muhimu enu kirango National Police Service Act. National Police Service Act ochiwo circumstances ma uyien police mondo otikod teko ma okalo gima waluongo ni excessive force. Then one code gima waluongo ni principles on use of excessive force. So one principle anyalo name achiel kata ariyo. Na mokwongo en gima kizungu luongo ni necessity. A necessity enu circumstances ma in kodogo. Mano e gima nyaka itim. Chuni ni nyaka itim. Chuni ni nyaka iti kod live bullet. Okay? Chuni ni nyaka igo ng'ato ba ihiny. But sheria nogono bende wacho sama gina ila no osetimre. Onego bed no police was in charge of that operation. The report. Nakawuono sama wani operation. Bedo confronted kod gina ila ni ba atiyo kod live bullet ba anego ji ariyo kata ji adek kata hinyo ji ariyo kata ji adek. Then wadhi further wa establish gima waluongo ni Independent Policing Oversight Authority. So Independent Policing Oversight Authority onego bed ni biro to timo uchunguzi no kama kaka ne udhi operation mane tactical plan mae gima neno timbre bochopo kama ngima dhano ohinyore okethore kata dhano ohinyore e state makama. Now Trevor, gima omiyo watimo gigi duto nikech life en irreversible. And ng'ato ka oseneg to osedhi. Emomiyo waketo a lot of safeguards. But shida ma wasebedo ka waneno enu police ok luw safeguards gi. Police ok luw chik. Koro en gima normal. Nu idhi demonstrations, jomoko tho, jomoko hinyore, kendo gihin record lifelong conditions. To gima timre onge. So it boils down to
culture ma wasebedo go I think mar impunity na kata katimo tango mi botimna so it's a cause for concern en gima aparo ni Kenyans duto ma gin law abiding onego bednu bedo en gini monego beni chando ji nikech kaka katiba omiyowa to okwa suspend katiba okay then gik ma wacho momiyo nyaka watim gigi bende okin gik ma peka hinya so onego ben law abiding citizens onego chuny gi chandre ne gigi timre ma ok ber to koso bin tiere kaka josiasa gi ema jiwo jogo nikech ing'eni kiwacho kamano kaka seche mwang'eyo ni ji mokalo 10 nyocha tho e ng'anyo nyiso ni sani onego beni waseng'e ni polis mane manotiyo gi risasi gi gimomiyo notiyo gi risasi to mokwongo ka giwacho ni en gima iwacho ni ochuno miluongo gi dho ngere ni necessity gimochuno ng'ato ok nyal go risasi ka ng'eye nikech nyiso ni noko bi mbele ni kamaendi to waseneno ka nyithi skul moko bende osenegi e ng'anyo achiel un kaka joma rito ratich oganda ang'o mudhi timo ne jogo mowito nyithigi kata owetegi kata wuonegi kata minegi be gisebiro iru ma ginyiso ni waneno mae kaka gima notimore nyathina nonegi kama en nodhi mana e skul ok odhi kata ng'anyo to ng'ama kamano inyalo kony nang'o erokamano Trevor aparo ni wan kaka organization wan kod active cases ma watimo ni nonro ma kuom maandamano mancha wabet manyoso bet ni kod bende nenotimre week mokalo cha wang'eyo ni manotimre week mokalo cha jauchiel notho manyocho timre wigni manokwongo cha jauchiel notho manyocho timre ni numbers different ye jamoko wacho 13 17 numbers opogre to wan kod active cases ma wa investigate circumstances magigi nenotimre now achiel kuom gik mawatimo kwase investigate and tie institutions mobedo charged nikech the first institution monego bed timo investigation ka gini otimre and the National Police Service itself nikech magi are your officers to wacho ga ni they are officers of the law kendo onge kaka officers of the law nyalo bedo wanyalo encourage gi mondo gi break the law so nonro ma watimogi actually joma nonro gi onego bed konyo mogik en National Police Service itself giwegi now number yo eno ka osek National Police Service bende osetimo investigation to nego giduogi nyis jopiny nukuom mae kaka neno timre wan kaka migao mag mae mane watimo to joma neno yud notimo kama mae gimotimnigi now nitie National Police Service Commission nitie Independent Policing Oversight Authority nitie Directorate of Public Prosecutions DPP koro jogi duto onego bednu and nitie Kenya National Commission on Human Rights koro onego bednu migao gi duto sama gik mokaina gi otimore to gibet kanachiel to gigoyo mbaka to gitimo reflection to reflection ni sama gigoyo mbaka ni wacho no manyocho timre kama neno timre kama koro nego ben kendo kamoro nyalo timre to waketo migao mabiro konyo mondo gik mokaila gi otimre but aparo Trevor gima apani achande maduong' mwasebet kodo en gigi ikao eyo mayot apani wan kaka jo-Kenya wegi sirkal morito ji wasekao ngima dhano wasekao kethruok mag mwandu e gik mayot kabisa kendo ineno ka tho timore kata ka hinyruok otimre ka ok en maru high profile to wawacho ni death is just numbers iwinjo ka wawacho ni ji 3 ji 4 ji 5 I mean it's so normal losing ng'at achiel ji 2 and wawacho ga no one death is just too many ma ok onego bed timore ang'o motimo marach Samson nikech king'iyo gini to chalo ka gima obila ogogogo ema nono ketho margi giwegi dong mane kama shida nitie nikech obila onego bed ni nonore giwegi badier dong gibiro mana umore kaka joka kama ng'ato joka migao achiel iluongo IPOA iluongo National Police Service iluongo jo DPP mago mano obila te dong gibiro nitie kaka gibiro umo ketho margi giwegi mano be momiyo gigi kata ang'o chopo mane do to onge kuma dhiye Trevor ing'enu
wasebet kod wuoth mabor ikelo pogruok e migawo mar polis. Kendo kinyalo paro kane wan kod koko mane watimo kura 2007, kane ne ji otho ji 1333, Waki Commission kane ne otimo nonro to ne owacho nu ng'eny thoego ne owuok e lwet polis. So kane ne oket Waki Commission to Waki owacho ni odware ni mondo watim otim police otimnigi gibed reformed. Ba Honorable Prime Minister kod President Kibaki then gikelo a national task force on police reforms maniluongo ni Philip Ransley task force. To Philip Ransley task force recommend ni mondo okel migawo mopogore mondo odil kod weche mag accountability. Nikech neno weche mag accountability gi gin shida maduong' e police ka. Now, achiel kuom gik manene giwacho en nu police okonego bed ni gitimo nonro margi kendgi. But onego bed ni the first step en gine monego bed ni gikwongo gichiwo gima neno timore. Nikech and it's the same thing, Trevor. Kagimo otimre Royal Media Services ka, to ng'ama bo kwongo chiwo wachni en your immediate boss. No, gumae manotimre, yaka uchiwo mbele to another institution. So can we establish National Police Service, or establish National Police Service Act, to establish the Internal Affairs Unit. So, police do timo uchunguzi. But in a unit within the National Police Service, ma emone go benitimo the first investigation. Ma ilungo ni Internal Affairs Unit. Ma kakawa samawalo so ni osebedo devolved to all the 47 counties. So onego bene kan mora ma koko timre, kan mora ma tho timre, kan mora ma hinyoro timre, onego bene Internal Affairs Unit timo nonro mokwongo. The Internal Affairs Unit kose timo nonro mokwongo to kao wachni tero no Independent Policing Oversight Authority. Ma in out, ma is a civilian oversight. Koro shida okapar Trevor nu wachni police timo nonro kendgi ema kelo tab mawan kodo e Kenya ka, especially e hinyruok mag gik maricho mwaneno ka police timo. Aparo ni en culture wa mar impunity na kataka atimo tango mi botimna. So gima paro ni onego beni watimo ka wan kod koka ilage ka wan kod gik madwaro accountability part mar obila. Onego benu ngama otimono onego benu iluwe from the word go nyaka samano chopie bawanenu mondo act as mondo obed kaka lesson jomoko ka kotimre na kama kotimre na kaka notimre na ngane tabendi botimna kama taparo ni shida mwan go Trevor enu wabeti ya case ma wani situation magik moko timre to onge gimitimo. Actually I think ntie kuonde moko iwacho nu nyalo bedo ni kinego ji mang'eny to inyalo kata chwali malo nikech ni bedo ni ng'at ma courageous, ng'at ma ji ong'eyo. Koro aparo ni magik monego benwa deal go. Mama ndi shida ka ndi Samson ni en loko paro mar oganda kose en mibadhi ma wan godo mang'eny nikech mibadhi bende ni iye ka kose nyo kuonde mang'eny ma ng'ata ma samoro imako gimoro kata gi wang jowi imako maber to koro kidhi e doho to ng'ama biro wacho ni ante manan kanyo ane mamako gino gi wang jowi kendo naneno ka gino timore koronge. En mibadhi kose nena luoro moro manitie. Gin gik mang'eny ma en mibadhi. En tabia wa kaka jo Kenya. En tabia mag migawo mopogore. En
bedo ni kata katimo tang' mabo timre. To Ng'ato bo wacho no. doho be nyalo seyo. Doho kende ka keso chopo kanyo to baka ka higni 20. E doho bende wang'eyo inefficiencies ma wan kodo. Wang'eyo no kes nyalo bedo doho higni 20, higni 30. Kapok iyudo ratiro. To wang'eyo no ji dwaro instant justice. Ka justice ok en instant, to wabet kod gik ma ineno ka chando koni gi. Yes. Kuma koro mano gima loko to bro ka mana nyaka lok migao gi te duto koso patch jopiny. Trevor, ing'eno usewuoyo gi ji mang'eny mundu winjo ni gin ywak gi sie nang'o. Ng'ato kipenje maber ni ang'a moni manyo ratiro mari e doho. Trevor, kapar nu en nu loko nikech kanene wayudo katiba manyien 2010, to katiba manyien nene okelo complete transformation, nene okelo lokruok maduong' e yore mopogre. Lakini bang' yudo katiba, wawegi ne walokre. I think mane penjo maduong' monego bed ni wapenjre. Migao mapogre nene olokre. Nene waloko nying, nene wang'iyo kod National Police Service. Nene waloko nying National Police Force. Nobedo service. To bedo service. Gimonego bed ni wapenjre sama nene waloke from force to service. Ang'o ma nene olokre? Wan marach mohingo kaka nene wantie kose wan maber. Mano penjo monego bed ni wapenjre. So aparo ni en gima dwaro lokruok patch jopiny. Patch migao mopogre, patch joma ti migao gi, and patch everyone. Nyaka wabed kod a complete transformation, a complete culture transformation. Yaka wa realize gik ma waneno gi. Nikech yo maber enu chik wacho na kadwa dhi ng'anyo to nego bed no akelo no OCS notification. Ma OCS onego bed ni receive. Anyisi ka wachako goyo mbaka ni wan code cases mwasetero notifications to gitamore. Okay, to gitamore. To notification yo ok en wabiro kwayo permission. Wabiro mana nyiso mondo uyikre, mondo umiwa arita makwe. To umbe kaka jomochung' ne ratich oganda busechiworu mar bedo jothek e kind Azimio gi Kenya Kwanza, nikech waseneno ka duol mochung' ne okinde ma en LSK nochiwore, duol mochung' ne jowagunda ma en EU nochiwore, jodolo ne ochiwore ka giyie ni wayie mondo waket jogi obed piny owuo. Un kaka duol machung' ne ratich oganda, ang'o no musetimo e ywaruok mantiere e piny kae? Seba, gima sebedo kawatimo nikech wan kaka duol ma orito ratiro mar oganda, wan kod roles ariyo. Wan kod role ma watchdog kod role ma advisory. Watchdog en rango ne chik wacho kama, utime kama. Chik wacho kama, utime kama. Koro wasebedo ka wan guok marango kaka gik moko dhiyo. Wan watchdog. But marayo en chiwo advisory. Nu kachik wacho kama to okutime kama ma yo monego bed nutime. Koro wasebedo very clear nu nitie gik ma sirkal onego bed nitimo. Sirkal kaka duty bearer tije maduong' en rango ni ratiro mar dhano orit. Tije en rango nu katiba ma wan kodo obedo implemented kata provisions mage oket kaka idwaro. So wan kaka migao tijwa maduong' mwasebedo kwatimo enu and iboneno kapok ji odhi ng'anyo wasebedo kwachiwo guidelines mwaparo ni onego bednu jopiny luwo, onego bedni jo sirkal bende luwo. So watemo avoid wach dialogue. Watemo wacho no process mag dialogue can be dealt with yore moko. But for us, gima muhimu kuoma en katiba olu kaka ondike. Maun wach mar wuoyo no kudwa donje mali. No, wach mar wuoyo ok wadwa donje. Wan gima kawuoyo nyalo kelo kwe, kawuoyo nyalo kelo dongruok, kawuoyo nyalo bedo kikoko timre to jiolos. Okay. But apart from Trevor, and Kichija Kenya,
ing'eyo history mwasebedo go kod dialogue kendo ibro yudo nu ka ichako wacho dialogue to ibro wachni maka giwacho dialogue nikech nitie ng'ato to gikanyo so whatever siasa ni muluoro bwana sauso watemo gima watemo rango en gima katibo wacho article 10 values okay realization of rights fundamental freedoms wan gima watemo rango en gigo otim kaka dware ka dialogue nyalo kelogi well and good ji mondo dhi ogo mbaka go. Okay. Adhi mi dakika achiel mondo inyisa ne jo Kenya mawinji kawuono ni ang'ono madiher ni mondo giwinj kuomi kaka wachni mogik. Taneno ka giseoronwa ote gi 2-3-6-0 ka Ramogi TV Kotolo koa Nakuru. Trevor Jomaundu madonje ng'anyo. Polis nigi rieko mar tieko gi kata go tiendgi risasi. To gi mondo mak gi mondo giwe ketho chik. Ramogi TV anda yalo biero akwayo bila ni kiny gibi mondo wang'any gi sufuria ma ok tiya gas. Woro kae Ramogi TV wan koro seche mokwano mano Beldin Auma Migori kiny ero isewinjo kaka ji opango dhi ng'anyo. Ramogi maendi DJ Charles ka Mombasa. Polise gi bende nyaka ng'e ni gin be wakonyogi. Kwanza gin ema maisha tek kod gi molowa kata jo Kenya mamoko. Koro gima dier mondo jopiny owinj kuomi ka mogik en ang'o Samson? Seva apani an gima nyalo wacho jopiny mogik en wan kod katiba. Gik ma watimo duto onego watim within confines mag katiba no. So onego bed sama wadhi ng'anyo onego bed sirkal, organizers, demonstrators, jopiny onego duto rangnu katiba wacho ni onego ka wadhi timo ng'anyo to watime peacefully, to watime unarmed. Ka nitie joma golo koko onego bed joma golo koko go oti kodgi kaka sheria dwaro. Okay. Okik wati kod blanket condemnation mondo waketh katiba. Okik wati kod blanket condemnation mondo waketh ratiro mar chik. Kantie cases mag jomo ketho mwandu, kantie cases mag jomo hinyo ji on both sides of the divide, obed members of the public, obed law enforcers. Watim kaka chik dwaro. Okay. Mondo waduto. All right. Wadhi kama wadwaro. Erokamano ahinya. Mano Samson Omondi jalup director Ken CHR mano duol mochung' ne ratiro mar oganda. Mane kama we chenro moro mar ariyo mar duol kik odhi mabor ahinya oduogi chenro maro imore saa 3 e wang'e chap. Anto nyinga Trevor Ombija jandeng' opanga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere saa 3.